dwe manyien tarik 1 dwe mar Ang'wen higa ni magana 2023. Erokamano maduong' kuom yudo thuolo mari machielo matudri kodwa e weche manyien mago mag Oimore e odhiambo ni mabende osewach ni achije mopogore opogore kaluwore koda monj kata ketho mwandu mopogore opogore boma ma Kisumu osemaki e odhiambo makawuono ka gisani iwacho ni 2 kuomgi mabende ne omonjo kar nyiepo kata supermarket ma Jamia omaki. Bende e gwenge mag Migori eni ji 12 bende omaki kaluwore koda mano kanyiro wachno iro mar temo kwalo omenda. Bende wamenyo weche mag siasa kanyakla kod dongruok ka bende bang'e e chieno ni mano e mine wacho wabedo ka watwak e weche mag kwe mapacho ka dibed ni ng'anyo mapacho kendie oyaw thuolo mag weche mag njore kata kwe mabende piny Kenya osebedo kamanyo en gima nitie kata oyo wabedo ka waloso kod jalony marwa e mine wacho. Kata kamano weche momiyo pek odhiambo makawuono gin mage. Lwenye ne jofwambo medore ka koro jalup jatend piny Rigathi Gachagua seyo ute fwambo kuom gima wacho ni gisiro Azimio. To wawinjore nikech wan joma luwo chik ni kaber to wate wayiere uru ni maandamano rumo sama sheria otimre nade oyie. Jokanyo mopogore opogore e kaunti ma Migori owinjore mar bago ng'anyo mamuol e kinde ng'anyo mibago gi Azimio. I want to order all members of academic staff that come Monday, if you have not received your salary, don't work. Riwruok jotije mbalariany okwedo chwalo tijegi chakre wuok tich ka ok ochulgi osachgi. Machiegni nyinga Jai Lieta jaloko marwa en Winnie Adoyo. Wechegi iluwo bende kokalo mbui marwa mano e Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Ka ote magi bende chwalo e layo mar ote machuok ma en 23690. Par bende ni abende inyalo luwa kokalo Facebook page marwa mara mano kanyero Jai Lieta. Wachako gi wach masira kuma ji 4 owito ngimagi ka jomoko yudo hinyruok marach tok nyamburko mating'o jowuoth 14 tuomo trela wich gi wich e gweng' ma Abaruko e apaya ma Kisii Keroka. Nyamburko mar Nissan no mane wuok e boma ma Kisii ne temo baro e yo mondo kik otum japiko manomiyo odonjo kuom trela. Joma oyudo hinyruok otere od thieth ma Keroka district ka ringre jomotho oter kar kano ringre ma Keroka e gwenge mag Gucha. Masira ni oyangi Pidi Mama Saba North Robert Ndambili kabende gi kinde ni watudre kod jafwambo marwe gwenge ma Kisii Crispin Otieno mondo omiwa mathoth. Oimore Crispin, inyalo nyiswa ni to en inyalo nyomiwa mathoth ewi masira mabendo timore odhiambo masani notimore saadi kama. Oimore ahinya Jael kuyo pod okwako mano county ma Kisii kaluwore kod masira mar apaya motimore kar sa 1:15 kama Nissan ma wuok Kisii kochimo gwenge ma Keroka notumore kod trailer moro kamiluongo ni Amabuko. Kanyo no ne ja Nissan ma oting'o ji moinga 14 ne temo epo japiko moro mane temo kale kata kamano ne mano kotimore kendo ne dereba mar matatu no ne otuomore wich gi wich kod trailer ma bende wuok e gwenge ma Keroka ka Kisii. Nyaka sani OCPD Mama Saba North mano Robert Ndambiri owacho ni nyaka sani ji 4 owito ngimagi kendo ji buora ma kwan gi pok oyangi nyaka sani oring godo hospital no mano ma Ichuni ma ong'ere kaka St. Catherine Ichuni Mission Hospital mano mantiere boma ma Keroka. Kendo gari ma otimo kata gari mar matatu no mano mar Nissan mano ma ntiere kod kambi ma Modern Premium no tergi nyaka e tesend obila ma Keroka. Kendo nyaka sani pod obila temo kan maginyalo maneno ni gin kwan mag ji adi mano hinyore masira no. Kendo moko kuom jogo ma
owito ngimagi en achiel kuom jopuonjre masomo e skul mar Maseno mabende ne nitiere e skulno mar Maranda mabende ne nitiere e nyamburkono mano mar Nissan mar Modern Premium. Miyo mane kaka weche chalo nyaka sani, kendo kaponi nitiere gino ma wang' ne wawinj ko owuok kuom obila, ang' watudre kendo kod jael, kendo en wach ma nyaka kiny ne wafuati kiny wachope osiptal molos kod jogo ma oyudo hinyruok mopogore opogore mondo owinjre ni ang'o mane otimore mano nyalo kelo ajali ma kamano ma nyaka sani oseyangi ni onego ji 4. Jael. Erokamano ahinya Crispin, mano kanyero wang'wa kod itwa e kaunti ma Kisii obob medo koluwo wach mar masirano ero komedo miyo mathoth e weche manyien modiechieng' makiny. Erokamano ahinya Crispin. Kawadhi nyime en jalup jatend piny Rigathi Gachagua odhi nyime kod seyo ute fwambo e mano mowacho ni gitiyo kod riwruok mar Azimio. Gachagua onyiso ute fwambo ni gin ema gisebedo ka gidhialo tulo kod ng'anyo mag Azimio bang'e to giwuondore ni omonjgi kod obila. Chris Owino nigi ler. Kata odoko ni moko kuom jofwamb weche mane obilo hinyo katiyo tijegi e bwo chik e kinde ng'anyo mag Azimio pod dhi nyime kod winjo rem e ute thieth. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua odhi nyime kod goyo ute fwambo kar kwedo monj mane jofwamb weche oyudo e lwet obila. They are the same people who think and believe that our government can have cracks. They are ones behind a narrative. They are the ones who are behind a narrative that Deputy President and Musalia Mudavadi have a conflict. These same people. A false narrative. Nonsense. Musalia Mudavadi and I have come a long way. When I was personal assistant to President Uhuru Kenyatta, and he was his vice presidential nominee, we worked together. I have eaten food in his house many times. I have spent many nights there. Sisi ni kama chanda na pete. So nyinyi watu ya magazeti, kama mnangojea hii serikali ya William Ruto isabaratike, you will wait for a long time. Kaoloso kuom thuolo mokwongo nyaka ne obila majendeke mak kod wang' jowi ka ketho gari mar jofwambo. Rigathi Gachagua oseyo jofwamb weche ewi mano ma owacho ni gitiyo kanyakla kod Azimio. These media people, Prime Cabinet Secretary, don't worry about them. These are Azimio people. They are part of Azimio. So you should not be bothered about them. They joined Azimio to run fake opinion polls. They wrote headline after headline that William Ruto stands no chance. They are still in denial. They are still hoping that Raila can push us to bring him into government and then they can join government too. That is why they are glorifying violence and anarchy. Because they are part of Azimio. Kaka ranyisi makende ni piny owacho mar Kenya Kwanza okodewo midhiero ma jofwamb weche kaloe. Gachagua othiano ne ute fwambo ni giikore marado kodgi e yiero maduong' mabiro. Mungoje tuonane na nyinyi 2027. You join that Azimio brigade and your fellows tukutane kwa debe. Na msitusie sisi woga. You wrote all headlines against us. You demeaned President William Ruto. You called him a thief. You wrote anything bad you can never write about anybody. But the people of Kenya ignored you and elected him as president. The same way you are writing and glorifying violence and then trying to play victim, the people of Kenya will once more ignore you. Ewi ng'anyo mag Azimio mabiro, jalup jatend piny ogoyo kore gi nyadhi ni piny owacho dhi timo duto mar dino ne ng'anyo mag Azimio. Monday, the government of the Republic of Kenya will assert its authority in protecting life and property and upholding the rule of law. I'm just giving that caution to those young people that it is not going to be business as usual. It cannot happen, and it will not happen because it is wrong, it's immoral, it's unacceptable.
Gachagua bende oramo ni ok gibi timo twak moro amora kod ogai mar Azimio Raila Odinga. President William Ruto and I, on 13th of September last year, before God and before man, took the Bible with the entire world watching and swore to uphold and defend the Constitution. We have told their emissaries, we have no intention and no capacity to violate the Constitution. It will not happen. So the issue of nusu mkate government, the issue of handshake, is non-negotiable. Gachagua ne loso e gwenge mag Malava e kinde nyasi maduoko erokamano mane oba kod kanisni 40 mawuok e hoho mar Okak kod Imbo mar Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E weche mag kwe en ni oganda mawuok e sekta mopogore opogore moting'o josiasa, johala, bunge la wananchi, bodaboda, kanyakla kod jotend kanisni kod mamoko owinjore mar timo ng'anyo mar kwe e kaunti ma Migori. Winjruok makamano nochopi e kinde romo mabende nokelo oganda gi kamoro achiel kotenegi kod jaod bura ma Suna West Peter Masara. Kumano kwayo johera mag Azimio la Umoja duto mondo dhi nyime kod ng'anyo mar kwe. Omedo ni oganda okonego owang' apeyni kata ketho mwandu ji seche magi ng'anyo kokwedo jong'anyo mabende juogo jowuoth mamoko matiyo kod apeyni. Maeno sir kod jakom mar bunge la wananchi kaunti ma Migori Charles Osewe. Jogo maluwo bang' leader mar Azimio Raila Odinga ok joma mayo jomoko mwandu. Nikech kimayo japiny kendo mwandu to ngima mar dak be nosedhi malo momiyo wang'anyo, koro imiyo mzigo no chako bedo ne japiny. Wachako wawinjore ni barabachwa ok waketh mwanduwa kendwa. Wabro loro daraja gi kite kendo kabisa gi yore te to kwa wangi. Wawacho ni ng'ato katidwa kelo kidi gi tinga kel, katidwa kele gi lori kel, to kwa wang' yo makiny wachako watiyo. Kiki yaw dukani sama ji ni ang'owa maandamano. To wawinjore nikech wan joma luwo chik ni kaber to wate wayiere uru ni maandamano rumo sama sheria otimre nade oyie. Maonge maandamano gotieno. Ka wademonstrate uru ka ok waketho gigewa kata ka ok waketho gige ng'ato binafsi nikech kiosk mar nyawadwa konye. Wa agree maber ni police dhi mondo miyo biyo ritwa. Police enege chik maro mondo biyo ritwa. Wadwaro ni mondo kik uprovoke jopiny biuru kung'eno dhi ritowa. Jopiny mawuok Ajulu Ward Kisumu County oyudo kony mar chiemo kowuok kuom piny owacho mapachoka kaka yor kedo kod nengo ngima moidho. Kony makamago nochwalo odiechieng' makawuono kotelie kod jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo, seneta machon ma Kisumu Fred Outa e kind jotelo mamoko. Kano lose sach pogo chiemo no, Owalo olero ni chwalo kony makamago en achiel kuom yore machako chopo singo mag dongruok ne oganda jo-Nyanza kaka ne osing kod sirkal ma Kenya Kwanza. Seneta machon Fred Outa toka uthuolo no mar kweda ahinya maundu duto mabendo seneno e ng'anyo mosebedo pachoka ahinya to e kaunti ma Kisumu. Okwayo jopiny mondo ng'any mamuol kendo rit mwandu jopiny sama gi ng'anyo. The Chief Administrative Secretary, we pray God for your peace. We pray for your Ng'wono makwayo e Kisumu kaendi en ni kata ka wadhi ng'anyo ing'anya gi kwe to kik wachap minewa malok e chiro wamayo gik moko. Gima lit na kabisa makanene TV nyaka welo manyocha obiro machalo riaka manyocha obiro kelonwa kendo ndiko nyithindwa ni duka ne mokao $20,000,000 nyithindwa rucho mang'idhi mano bede ng'anyo. Wakelo chiemo kama ng'eny, wakelo mchele gunia 300, wakelo ganda gunia 260. Kaluwore gi singo mane wamiyo jo-Nyanza ka en ndalo campaign kotelnwa gi President William Ruto mane candidate marwa. Mbaka mwadwago gi jo-Nyanza kawuono en mbaka mar kelo konyruok. En mbaka mar neno kaka factory mag niang'gi wanyalo kedo chako ting'o gi malo mondo giti mondo jopur niang' oyud pesa oyud kaka puonjo nyithindo. Kaka wanyalo konyo jolupo
mondo waket factory e dho nam kaeni mondo nam rech kowuok e nam to wabe process ka to iluso loka kucha. Kaka wanyalo konyo mine gi kijende gi pesa ohala. MCA Makisa e kaunti ma Kakamega Stephen Maloba owito ngimane tok chuoy gi pala e rakruok e kind johera mage kod jasiasa machielo e gweng' Makisa. Obila ma Kakamega noyango tho mare ka giwacho ni gitimo nonro e wi nek mare ka gimanyo ng'ama nochuoye gi pala. Mae notimore e kinde nyasi mar goyo erokamano manota kod jaod bura ma Malava Malulu Injendi. Jotelo mag gweng'no moting'o Governor Fernandes Baraza, jalupne Ayub Savula kod Senator Boni Alwale nokwedo nekno ka gikwayo josiasa owe ywaruok makamago. Kumekuwa na vita kule Huisero constituency baina ya camp mbili ya mjumbe na MCA. MCA amedungwa kisu, ameaga saa hii. Na nachukua fursa hii kwanza kulaani kile kitendo ambacho kimetendeka kule Huisero ambapo mheshimiwa anaitwa Maloba amedungwa kisu. Riruog jotije mbalariany mapacho ka Uasu nyiso jokanyo gi mondo kik donje tich wuok tich kaponi ogiyudo osachgi. Jagoro maduong' mar Uasu Constantine Wasonga omedo ni Vice Chancellors mowinjo dhie yweyo owinjo tim kamano mar yawo yo ne jowetegi manyien mondo odonje apis. Omedo ni mago e moko kuom giko ma bende deko chwalo chudo ma osach jokanyogi konyisogi gigo tach e apise joma chulogi chieng' wuok tich kendo gibed kanyo nyaka chulgi. I want to order all members of academic staff that come Monday, if you have not received your salary, don't work. Go to your various finance offices, wait there until you are paid. These Kibaki Vice Chancellors ought to have gone for terminal leave. They have refused to leave. Therefore, appointment of new vice chancellors cannot take place effectively. What interest do they have in our public universities? Why can't they go on leave so that the councils and the public service can advertise for new vice chancellors? As a union, we are concerned because there's nothing going on in our public universities. Want to work, you will see all academic members of staff in this country downing their tools. We want vice chancellors who are due to move out immediately. Kaluwore koda wachno mar Uasu eni wach mabende donjono eni jagoro machon mar riwruogno mar Uasu man Profesa Muga Kolale owito ngimane mano odhiambo masani e kar thieth Matata Nursing Home mabende nitiere e gwenge ma Oyugis. Magi kin mamoko obomedo luoni kendo wakeloni e odiechieng' makiny maduoth Nyasaye oket chunye kama okwe. Kodhi nyimeni ji adek manowito ngimagi tok pi ywerogi Oljorai, Gilgil, kaunti ma Nakuru oike miechgi mantiere Gilgil kawuono. Ji adek go ting'o nyathi mawuoyi ma jahigni 4 kod mine 2 manoywer gi pi ka gintiere e miechgi ka ringregi noyudi mabocho. Anyuola mag ji adek gi oparogi gi lit thuolo machuok ma bende ne gintiere kodgi kapok giwito ngimagi. Pigo kwa familia na pia kwa eneo hili kwa sababu ni mmoja kati ya wana kijiji wetu, ni mmoja kati ya familia na ni mzazi. Na pia amekuwa ni mtu pia ambaye ni mkakamavu. Bibi yangu huyo alikuwa anaitwa Jen Talam, ndio nilipoteza yeye na kila kitu alienda katika nyumba. Alikuwa kwa rumu nyingine, mtoto alikuwa amelalishwa kwa rumu nyingine, maji kakuja ikaingia kwa rumu, mama hakuelewa kwa haraka. Kitambo hii maji bomoe tena ingia kwa hii rumu, mama walikuwa tayari mtoto ashaga. Hatungekuwa hapa sababu unazaa watoto uwale, sio uwazike. Na ile uchungu mimi niko nayo ni uchungu ya mzazi. Sababu hawa watoto hawakuwa wafe kifo ambacho tuliona wamekufa.
mano bende moka ogodo thuolo wa mokwongo mar dhi e yweyo. Erokamano Dede Modemba Jakoyugi wacho ni yudo weche manyien mag Ramogi TV e yono ero makare kanyakla kod Eriko Demo kantiere chunge Kanyamkago. Erokamano ahinya kuom ote mabendi yorona mano challenge odhiambo jana mbaka piyo kanyakla kod Polo Denish. Erokamano ahinya kuom ote gwe kod tute par kanyo ni ote gwe chwalo kokalo e namba wa ma en 2-6-0-0. Kata kamano kapok wadhi e yweyo wa kabende kawaduogo bang' kinde matin to waduogo koda twak marwa mar ngeso ka ngeso kabende odiechieng' ma kawuono kaka wacho kanyero wang'iyo weche mag kwe pacho ka dibede ng'anyo mabende Azimio osebedo kabago pacho kendie oyaw thuolo ni koro kwe olal kata oyo. Wantiere koda Millicent Otieno mantiere e county ma Kisumu kata studio ma Kisumu mabende wabiro twak godo bang'e kanyo. Kata kabanero Millicent nyalo mana ka thuolo ni mar moso joneno kata oboduogo kod twak marwa. Amoso ujo winjo waduto kageno ni udhi maber kendo Nyasaye orito wabiro dhi mbele gi twak matin. Erokamano Jael. Erokamano ahinya kuom bedo kod wadhi e yweyo matin kik kidhi mabor. Making a difference. We did not have water. Hatukuwa able to sterilize equipment. Many students didn't get the chance to interact with the computers. It takes a single idea, a single decision to do better, to be better. But what does it take to make a change? At Safaricom Foundation, we believe it takes passion, love, dedication, and Kenyans to build a better future. We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion e siling 490. Kopia Harden T-An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Erokamano maduong' kuom bedo kodwa e weche manyien kagesani wachako mana chenrowa mar mine wacho. Kapok wadhi mano wamenyo miyowa mar juma. Miyo mar juma niendi en miyono mabende wacho ni oyaw paw siasa ne mine mamoko mapachoka. En miyo mabende oiki odiochienga manyoro e gwenge ma Sakwa Bondo. Mano kanyero mong'ere kaka Grace Monica Akech Onyango. Thothne ong'e kaka Mama Grace Onyango. Kabende Mama Grace Onyango
Otieno en miyo mabende nonyuol e higano ero mano 1927 e gwenge mag Obey Sakwa. En e somo mare ka wachako gi klas ne mano klas 1 nyaka klas 4 osomo go Obey sector ka klas 5 nyaka 7 en somo mabende otimo Ramba Intermediate School. Bange kanyero osomo Ng'ia Girls Secondary mano school ka bange kanyero oyudo puonj mare e Regi TTC mondo obed kaka japuonj. Mano bende terowa e weche mag tije mare ka bende nosomo weche mag puonj. Opuonjo Ng'ia Girls, opuonjo Kisumu Union, opuonjo Migosi Kanyakla kod Kotetni Primary School. Ka weyo mano koro wang'iyo e weche mago mag siasa kuma bende oyawe thuolo mathoth ne mine e siasa kendie. Higanero mag 1964 noyiere kansila mano Kisumu Municipal Council. Bang'e kanyero kendo mabende ne en kansila kanyo kanyakla kod mine mamoko ne gichuogo gino mabende ne gidendo ni Gill Women mano mar jiwo thuolo mar mine e paw siasa. Mendie bende noyawo thuolo mar mine mopogore opogore dhi e pinyno mar China. E higa mar 1965 oyiere kaka jakom committee mar somo mano e municipal ma Kisumu. Kapod e higano tarik makawuono e higa mag 1965 noyiere meya mokwongo mamiyo maboma ma Kisumu. Iga maluwe mano 1969 oyiere kaka jaod bura mamiyo mokwongo ma Kisumu Town Constituency. Bendo bedo miyo mokwongo bedo e kom speaker mano mapacho kata bede ni nokawe mana e yor kojolo kuom kinde matin. Wangi koro lemo mopogore opogore ma bende osemako noyiere kaka jakeno mar Nata mano ma Kisumu. Obedo jagoro maduong' mar Luos in East Africa. Bende nen Girl Guides Assistant kata Commissioner. Bende obedo jakom mar Kisumu District. Obedo jagoro mar Kanu Kisumu Town West. Mamoko mabende obede gin kaka manuero jakomo mokwongo mamiyo mano mar Kikomi, mano kambi ma Kikomi mane loso weche mopogore kata lewni mopogore opogore. Bende e Kisumu District Joint Loans Board obedo kaka jakanyo. Ka higano ero mabende tulo mag lweny ma tokiero bedo higa mag 2007 pacho kendie ne en achiel kuom committee mano mar Kisumu Town West Constituency. Ka weyo mano to bende wang'iyo ni kapok tho mare obedo jakanyo mar Kenya National Chamber of Commerce Kisumu. Bende ne en Governor Agricultural Society of Kenya. Obedo committee mano ma SK Kisumu. Ka bende notayo chenro mar Grace Onyango Foundation. Ipare kanyero ka bende nodhiale kochak kanyero iluongo ni Mama Grace Onyango mano Social Center e boma no ma Kisumu. En miyo mabende wamedo miyo pek kendo wamedo dhialo e chenro mano mar mine wacho. Akoro gisani wang'iyo twak marwa ma obedo godo mar mine wacho kuma ng'anyo mosebed kitayo pacho kama juma ka juma kod kweth mar Azimio la Umoja oyaw wang' ne chochni mar kwe pacho kae. Mendi wuok kaluwore koda lwenya ma wuok e kinde ng'anyo go koa kuom moko kuom joma bago ng'anyo obila ka bende oyaw thuolo ne weche mag njore. Mai bende chako nyuolo weche mag akwede e kind oganda mopogore opogore ka ikwayo riwruok mar Azimio mondo chung ng'anyo. Bende idwaro ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend piny William Ruto otwag mar tieko ng'anyo go. Yaw mopogore opogore bende osewito ngimagi moting'o nyathi ma jadweche 4 mowito ngimane odiechieng' manyoro. Obila kod joma moko modhuro. Penjo maduong' en ni ng'anyo ema orocho kwe koso kwe
ne onge pachoka. Wanono wachni kod Millicent Otieno riwruok mar Local Capacities for Peace International ko watudre kod achiel kachiel ka intiere e studio marwa mano ma Kisumu. Millicent, ang'eyo ni sebedo ka iluwo gik matimore pachoka nyaka ng'anyo ne chaki ka bende machielo bende biro wuok tich e juma manyien. Tisebedo kineno weche mantiere kata matimore. Wang'wa wachni wasebedo ka walinga ni wadak gi kwe to kweno onge pachoka. Erokamano ahinya Jael, kendo penjo mipenjo no ne wasetuak ndalo moko kae bang' yiero kane ji ogoyo milome ni wantiere maber nikech yiero notimre to ne ok gineno ka Kisumo no wang'. To na wacho ni kwe mane nitiere no ji olinga to kwe tadiera onge. Kata sani wayuak kendo jopiny penjore ni to ng'anyo emokelo koso mar kwe, koso kwe nyocho waonge go, to ng'anyo ni koro miyo wafwenyo ni kara nyocha kwe onge. Kapo ni ng'ato ne paro ni kwe ne nitiere to ne ena gimoro mane chalo kaka kwe, lakini kwe mar adiera to ne onge. Nikech ang'o? Kwe awacho ni ne onge nikech ji ne nigi chuny malit bang' yiero. Mar ariyo, kapok ji odhi e yiero ji ne nigi chuny malit nikech ang'o? Mzigo ne pek kendo ji ne chandore. Mogo nengo ne ni malo, kaka ji ne chiemo ne onge. Kaeto mar adek, ka sirikal maduong' nodonjo, makoro sirikal manyien ni kodonjo to ochako mayo ji kwe nikech ang'o? Nikech nitiere gik moko kaka school fees mane onge chon. To gigi nodhi mochako med, tiende ni ngima ratil ma sani ji ting'o pek, omiyo pek ma ji nigodo mayo wa kwe. Omayo wa kwe mier, omayo wa kwe taonde wa mwadake, omayo wa kwe piny Kenya. Omiyo Kenya onge kwe, dhano onge kwe, dhano linga lakini kwe adiera to onge kuom ji mang'eny, oganda mang'eny chandore. Millicent, bende ng'ato bo penjo ni to ang'o momiyo kweni olalga ahinya tok yiero? Waneno mano yiero ma higano yiero magana 2007 mano ma 2017 kanyakla kod mae. Ang'o miyo mae gi biro ahinya tok yiero ma pachoka? Chutho kwe ok bed ni pusore bang' yiero. En mana ni yiero kalure gi sigand pinywa ka. Nitiere kaka sirikande mosebedo e telo osekao ngima dhano samoro ma gichayo, kendo samoro nitiere ma ji osebedo gi ywak to gineno ni ywak gino ok winji, omiyo mano mayo gi kwe. To yiero en ratich piny mantiere e pend chike ma wacho ni nyaka wayier jatelo mwahero. To e gweng' ma wantiere ni mar Kisumu County to gi the Lake Region Economic Block Region, nitiere kaka watemo mondo wabede telo, to kata okubedo ni jalno mane ma wayiero kata jatendwa ne ok obede telo no, to en gi weche moko mo osumo kuom jopiny. To kose isumo weche gi kuom jopiny to dwaro mondo weche gi otune sirikal maduong'. To samoro weche gi ka en owuon otero gi kata jok mamoko bende medo chwalo weche gi mondo tund ne sirikal maduong', to samoro sirikal ok chik ite. Ok awach ni sirikand Ruto ni ma en sigandwa, ma en sigando nagi, nikech wasebedo gi ywak mang'eny. Omiyo bedo ni ok winjwa no, bedo ni samoro ok wachal ka gima wan achiel, mane momiyo ok wanyal bedo gi kwe. Nikech gima oganda ywag ahinya ni mondo ywak gi mondo winji, kata kitere doho to tere doho, mondo gik ma gikwayogo mondo timnegi, mondo chunygi obede gi kwe. Kata bed no kotim gima gichopo kare, to gomba ka gi ng'ato miwinjri kode milos kode nyalo miyo ng'ato chunye gonyore, to mano ema waneno ni okoso. Omiyo yiero ena gimoro achiel ma osebedo ka timore, to samo timore no to ji koro yudo nafas mar riwore. Adiera ing'eyo malong'o Jael ni sa yiero kiosk moko bi yawo nikech josiasa koro golo pesa, miyo ji bedo gi chir, miyo ji nyalo wuotho, omiyo mago eko miyo ji nafas
mar kelo weche manito chandogi kata debed ni ne ok giyudo thuolo mar wacho weche gi chon. Nafas no bende yiero no golo weche mopondo. Millicent, nafas no bende waneno ka oyaw thuolo mag weche mamoko. Waseneno ka njore maka kod kacha bende osebedo e kinde mag ng'anyo go. Jogo eko ma bende manyo ohendni ma imonjo kendo ikwele. Waseneno bende nitie jomoko ma bende maya ji aching' ka kanyakla kod weche mamoko mag njore ma bende timore. Dibed ni mendi en kaluwore kod ngima miwacho no idho koso jogi oponda iye kanyo? Gin weche mopogore opogore. Adiera nitiere jogo moponde iye kanyo, to chutho nitiere jok moko ma bende donje weche mag mahati kata weche mag mecho kalure ni oyudo nafas. Ok no wuok no dhi kwelo, lakini opo korodhno gi ji ka kwelo to donje wach no nikech kod iluongo ni mob psychology. Odonje wach no nikech jok moko be time. Koro time to gima nadwa kuongo wacho en ma. Oganda wa osebedo katemo lakini pok watimo maber kaka dwarore. Iyudo ni sama ng'anyo no koro ji ng'anyo, onego bed ng'anyo mamuol. To sama ji ochako ng'anyo no to iyudo kichako wang' tiles. Chutho to konego bed ni wang'o gi e ndara. Tinde ji temo mondo kik wang'i e ndara, gitemo wang'o gi bathe, lakini pod iyudo ka jok moko to pod donjo wang'o gi e ndara. Mano manyiso ni asara no en marwa wawegi. Mar ariyo, nitiere jok mo ok ohero tich, ok gidwa tiyo tich matek. Koro miyo iyudo ni sama ng'anyo nitiere ni, to koro gin gidhi giketo road block, gin koro gisolo osuru. Ma kaponi in gi nyamburko, tijuogi. Ki in gi ndiga, tijuogi. Ja pikipiki, ja bodaboda, ijuogo ji te. Tiende nang'o? Ijuogi mondo ikal kanyo nikech gin ok gidwa tich matek. Magi eki jok ma mano ok ratichgi, mano giketho chik. Kae to kendo iyudo ni kaka koro no waneno nyoro kaka ji odonje duka mar ng'ato modonja adiera. Mago ok jok mang'anyo, mago jokuoge to giyudo nafas. To chutho osebed ki inyiso wa bende ni samoro jogi bentie ng'ama siayogi. Jomoko jo siasa siayo, jomoko be jok moko hero kwe siayo, to jomoko bende isiayo gi jokuoge motelonegi manyiso gi ni dhiuru kama mondo utim gi. Magi jo maundu, magi jo njore monego bed ni polis mako kendo irwako gi iye, nikech chutho mago ok dwa wach ni gin jo Azimio kata ni gin jok mang'anyo. Mago jok makao nafas mar ng'anyo mondo gitim timbe mag maundu. Erokamano Millicent, in kaka jalno ero ma bende ichung' ne weche mag nyayo kwe pacho ka. Wang'iyo bende riwruoge machalo kod mari wantiere kod NCIC e kind mamoko higni mathoth osebedo ka wuoyo kendo twak gi jopiny, twak gi jotelo e wach mar nyayo kwe pacho ka. Bende uneno ni tiju ni endi onyago lemo koso kochopo sama kama to koro wacho kar wasebedo ka watimang'o? Chutho to tijni to nyago lemo en mana ni ing'eyo ngima dhano. Dhano nigi dwaro mang'eny. To dhano bende keto gik moko mogombo ni mondo chop kare. E tich mar arita kwe ni chutho kata ni jalno manosedak e gweng' mar Kisumo ka. Wang'eyo malong'o ni e kinde mokalo sasa mani ji owinjo ni wach yiero biro to ji nong'e ni Kisumo nyaka wang'. To wang' ni ne waneno ka ji otemo kata ne gin gi chuny malit machal nade to ne gidikore. Tiende ni tich ma watimo ni ok en tijwa kendwa, ma tij oganda. Wan gima wasebedo kwatimo kaka jogo manyalo wacho ni nigi lony matin e weche mag arita kwe en ni wayawo wang' ji, watemo golo dok manie e it ji nikech inyiso gi ni ne kinego jirandi to kiny ng'ama ni kwa chumbi en ng'a. Kiinyo jirandi ni to en ma arita kwe mari oriwore gi mare. Kiny kigombo gimoro to ene minyalo dhire. Omiyo dwa wach ni wasetemo, wasego kang' kaka jo Kenya. Ok mana jogo matiyo tij arita kwe nikech gini ng'ato ok nyal time kende. Ne wachako kwa wacho ni obila nyaka koro winjore gi japiny. Adiera ng'eny ji ok mor samoro ka gineno ko obila ma Kisumo go mbaka gi jopiny mondo ji oyud kaka ji nyalo keto nyayo weche mag kwe.
omiyo samoro wadhi mbele to nitiere gik ma samoro bedo matek maduoko wa chien. To gima wang'eyo kendo mwaseneno e pinywa kachakore gi gweng'wa ma Kisumbwa ka, ni dhano ohero weche mag kwe, kendo gima ji dwaro nafas mondo biashara otimre, ji dwaro nafas mondo gidhi gipur, ji dwaro nafas mondo chiemo oyudre, mondo nyithindo dhi skul, mondo kotuo to yud kaka onyalo thiedhre. Mano e gima ji gombo. Emomiyo ineno ka kwe nitiere, dwa wach ni en ling' moro nitiere, ok dwa wach ni en kwe chutho, lakini ji nigi giritore mondo kik gidonje weche moko maricho. Omiyo tich to pod wan go. Ok en tij NCIC, ok en tij local capacities for peace, ok en tij Millicent, en tijwa wate oganda magombo mondo wadhi mbele, mondo wabed gi ngima makare kaka Nyasaye dwaro mondo wadagi, kaachiel gi jowadwa, kaachiel gi libamba, kaachiel gi jogo mabe ok odak e Kenya ka, nikech ng'eni ka Kenya nigi problem, sasa ma wan gi shida to Uganda chandore, to Tanzania chandore. Omiyo kwe mar Kisumu, ka ji nigi kwe ka, to kweno extend nyaka odhi nyaka e pinje ma wagogodo tong'. Jael mane madawachi. Mano ni kare kabisa. Bende e kinde miwacho ni ok en ting' mar NCIC kata LCPI kende, waseneno jodolo bende ka wuok oko. Moko bende sundo mondo ng'anyo mondo ochung. Jomoko bende wacho ni ng'anyo ni en gima nitiere katiba. Penjo ma bende ng'ato penjo kedi ni koro magi tema bende timore, wan koro watimre nade mondo wanyakwe ka watieko. Ng'anyo ok onego ochung'. Ng'ato onego penjere ni ji ng'anyo nang'o. Nikech sama ng'anyo en ratich ng'ato ni e pend chike mag Kenya. Iwacho ni nitiere yore mang'eny ma ng'ato nyalo tiyo godo koneno ni ratiche ok oyudo. Koro ng'anyo en yo achiel. Ji onego penjore ni jogi ng'anyo nang'o. To dikaw gik ma ging'anyo gi mondo ibed godo piny, mondo iwinji, chik iti, dhano igogo mbaka. To kapo nono ni ok nyal go kode mbaka, mo uwinj ka gima ratiche no oyudo. Samoro be ok ochuno nyaka oyude, tek ni owinje mo ochwalo ywakne, modonje doho, kata odonje it jatelo, kata odonje it sirikal, tibro yudo ka ji chunygi fuong'ore. Omiyo ng'ama dwa chungo ng'anyo, ochung ng'anyo tiende ni kochunge to oseloso ratiro moro kata doho moro ma weche gi idhi tim ang'owa, idhi non mondo wapenjere ni to ng'anyo ni ben ng'anyo mar adiera kose en gima ji otong'a tong'a e kor yien. To adiera ji nigi lit kendo mzigo pek. Omiyo ng'anyo to konego chung'. Mar ariyo, jok ma ng'anyo nego ng'e ni ging'anyo nang'o, to ging'anyo nikech ang'o. Ka ji osewinjore ni ji dhi e ng'anyo, obed ng'anyo mamuol. Ng'anyo mamuol en tiende ni iwuotho tidhi, to kapo ni nitiere gimoro mane idwa chwalo ne jatelo moro, titere mondo ochwal ne jatelo, to jatelo no be nyaka bed ni embe nyaka oikre mar kawo gino midwa chwalo neno. To kaporo en osethichi oko mabe ok odwa go kodi mbaka, to koro bedo wach matek. Nikech chutho gimomiyo ji ng'anyo en ni gidwa mondo gichwal ywakgi mondo tundi. Kaeto ka podwa ne weche mag ng'anyo koso kikwa ng'anyo onego bed gi thuolo. Nikech adiera kwa ng'anya makoro ok waketo tong' to wadhi hinyore. Nyocha aneno juma mokalo ka ji noseyo gavana ma Kisumu County, gavana Peter Nyang' Nyong'o ka nokwer video ok dhi e ng'anyo, to ji mang'eny nokomor. To samoro nego waket gigi e ratil. Nikech onego wapenje ni to tamo ji ng'anyo nang'o? Ang'o momiyo en gi wach mane momiyo ok odwa ji ong'any? To jok ma ng'anyo gi gin ging'anyo nang'o? Chutho ibro yudo ni samoro ka waneno ni ng'anyo ni dhi kelo tho, kata dhi miyo koro mwandu wadhi lal mang'eny, to koro chuno ni nyaka wadog chien mondo wadhi wanon gigo ratiro mo waketo mwadwa tiyo godo mondo wapenje ni to kwa medo dhi ng'anyo kama to wadhi medo hinyore koso nitiere gima wadhi yude. Omiyo kik wang'anyuru ma hinyruok wuoge, to wang'anyuru wang'anyo wago okang' mondo kik wahinyre ahinya. Nikech kok wago okang'
kwa ng'anyo chieng' mokwongo to wapenjore ni to kawuono ne wang'anyo ang'o mowuok e ng'anyo wano to kendo kiny kwadwa ng'anyo to wakwanyo kuma ne waweche to wacho ni ne wayudo magi to ma podore to kwa ng'anya ni wan koro wang'anyo to ok warang gigo manyalo miyo kata wan be wakonyre to samoro koro ng'anyo wano nyalo hinyowa kata kamano ok dawach ni wawe ng'anyo nikech sani kaka weche chalo ywak mar japiny pok owinji kineno ka jotelo chalo ka gima pod gin e campaign noserumo jatelo e jatend jo Kenya te kendo wan gi ratitwa mar ng'anyo wan gi ratitwa mar wacho weche machandowa kaka jopiny to sani koro awuoyo gi duond japiny nikech mane duol mora kaka wuono kaka jalno mariwore gi jopiny e weche mag arita kwe chieng' ma sirikal ne ogomb winjo wach japiny biro we ng'anyo to moloyo gimiwa nafas mar keto kuon e mesa giket gigo manyalo miyo yawuoyi yudo tije kar mondo upog relief food miuru ji kodhi mondo dhi opidhi sani koth chwe kimiyo ng'ato chiemo kawuono kiny nocham ang'o omiyo mago e weche ma jopiny ne wagogo mbaka kendo jaela ng'e ni akalo tong' lakini yiena yieya mondo awach nikech ne githung'o kora erokamano isegolo erokamano ahinya Millicent. Director mara nyisa ni pod intiere kod dakika moro achiel koro gol mantiere e chunyino ka watieko. Mokwongo tik wabeduru jogo mogeno Nyasaye nikech adiera muma wachonwa e buk mar Ngeche 16 wes 3 ni gik moko duto te midwa timo kikete lwet Nyasaye to gitimre maber. Sama wawuok kata kwadwa dhi ng'anyo waket wechegi ni mondo Nyasaye otelnwa. Ka Nyasaye otelonwa to gik mag maundu ok bi bedo. Mar ariyo, wabedu jogo mabe nyalo hore kendo nyalo dok chien. Sama jatendwa obiro mokwerowa ni ooyo, samoro kamidhiye no obadho moro nitiere, to nyaka wachiki itwa nikech wan jopis wawacho ga ni nitiere gimiluongo ni conflict early warning. Kende ni ng'ato nyalo chwado risasi moro mbele mondo omi ng'ukri nikech kidhi adhiya kimuomori tinyalo hinyori. Omiyo sama watimo gigo mwatimo mondo duondwa winji watemuru dikore mondo wachiki itwa ne early warning nikech nyalo konyowa chutho ng'ato ok onego tho nikech ng'anyo. Mogik yawuotwa matemo timo timbe mag njore wakwayo uge ng'uono ni uketho ratiro kata gino mane jok mang'anyo gi temo timo nikech koro uketo madowa koro obedo gino makoro olil mano nyalo miyowa ok wabed gi nafas malong'o kuom jogo mane dhi e ng'anyono. Kata kamano kwe kendo twak en gima nyaka wakaw kaka oganda sana oganda wa e gwenka wakwayo ni mondo ji obeda ma ginyalo twak kamoro achiel. Tadwa jiwo wach moro mogik Jael ma amorgo ahinya ni jopiny omakore koni ng'anyo ni ok en mar Azimio. Wan kaka jok mawuotho adwa nyiso jalup ker ni ng'anyo ok mar Azimio, ng'anyo mar jo Kenya. Adiera kibro winjo mbaka e kor gweng' tibro yudo ni ji hinyore. Omiyo giwe bayo kidi gibeda piny mos gichik itgi nikech koro gin jotelo gin jotendwa. Nyasaye mondo telnegi, wan be Nyasaye mondo konywa mondo gigo mwachwanyorego mwachandorego gi mondo wayud yo mwanyalo yudo godo kony kaka jopiny. En ga mor kabisa kindego eko mabende wabedo kodi e studio kendi kaluwore koda puonje mabende imedo miyowa. Pod wabiro tudore weche mag kwe mapacho ka weche mag ng'anyo mabende dhi nyime pacho ka en twak nero mabende okrum gi ka pod biro dhi mana nyime. Mano kanyero Millicent Otieno janya weche mag kwe pacho ka kokale riwruok nero mar LCPI. Erokamano ahinya Millicent. Kabende agombo mar lero ni wach madodo mabende wacho kanyero nyiso kanyero ni jogo eko mabende odonjo e weche mag ng'anyo jonjore jo maundu kanyakla kod jo ng'anyo ji mopogore mabende nitiere e iye kanyo. Aneno moko kuom ote magi mabende nitiere kendi kata kamano oboluo gi e kinde mamoko. Agwero kamano mane chenro mara mene wacho odiochieng' makawuono. Wadhi yweyo machuok. Kaka kuna kitu nimelan kwa hii life, my God.
patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years. 10 years. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alikaivi can decide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this. Now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop. Wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa raha. Nyeumok kuona mar raha premium kawuono e duka machiegni kodi. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Half-time markets. Correct scores, handicaps, double chances, corners, goal scorers, penalties, and full-time results. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kiki baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. Enengo moyueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda. Another super sato mawarro mekae ndiye cheno milongo ni Mdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Okay, nendwa. Unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno ni shemar morlilo kuma itire no kako. Kalma sana kwa mgezon kando. Koma vitu na nirea. Ngani Ramogi nyarnyakati. Nungani kolo simita. Etum Dagmor. Gesu kangesu sengwen tieno. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo jagoro mongirore migao mar piny owacho mochung'ne reyo timbo ganda Mary Mudhoni owacho ni mondo tem yore mamoko mag yalo buche mopogore kod tweyo jomoketho chike matindo. Mayo wacho ni dhi duoko chien dhugruok mantiere kuonde twech mapacho ka. Mudhoni manolimo kar twech ma Kisii Men kod Women owacho ni mae en okang' ma piny owacho kaw maduoko chien jomantiere ute twech mondo dong' mana jomoketho chike madongo. Kuom mano chendo no chakore e kaunti ma Laikipia kuma no we thuolo jotwech 170 ka bende ibiro we thuolo joma otwe ma higi tine 35 to ketho chike matindo.
one of the programs that we are running across the country equally, and we will also bring to Kisii, is the decongestion program, which we are running through the community service orders. We are working very closely with the judiciary. Whenever we go to a prison, the judiciary will be able to review the cases of the petty offenses. And when I talk about petty offenses, these are people who are no longer a risk to the community. And once they are reviewed, they are released. Last week, we were in Laikipia County, in Marmanet, where we released about 170 offenders. And these offenders were released to do community work. Basically, they'll still be on sentence, but they will be helping the community in many ways. And we planted around 100,000 seedlings from our own seed beds, the prison, from the prisons. So it is a good way of engaging the offenders. It's an alternative way of sentencing. It's an alternative way of solving an issue. Johera mag Ramogi e kaunti ma Kisumu odiechieng' ma kawuono yudo tiegruok e weche somo mokelo kanyakla kuonde tiegruok mawuok e kaunti ma Kisumu. Jopiny manoyuoro kar rombgi bende noyudo thuolo mar romo kod jolendo mag Ramogi FM e chenrono. Ne giyudo thuolo bende mar tudruok gi jopuonjre kaachiel gi jonyuol e wi kaka ginyalo yudo tiegruok kaluwore gi dwaro mar lony mopogore opogore. Kuonde tiegruok ma bende oyudo thuolo mar twak gi Ramogi TV nonyiso morgi kaluwore gi thuolo ma kamano kendo kwayo ni chenro ma kamago ochope counties te makaluo. Atim koko kikatim. So much. Asante sana. Asante sana. Watemo jiwo jopuonj nyithindo ni ng'ata mosetimo form 4 kata yudo na grade mora mora. Wan gi thuolo institute mar mi tiegruok e area midwaro. Wan gi kidienje 10 mwapuonje ji artisan, craft certificate or diploma. Watu ni wengi wanapenda kufanya hii courses za medical. Watu ni wengi wanapenda kufanya courses zingine za college zingine zenye zimekuja hapa na kupata information bila kuambiwa. Manake sasa wenye tunadeal na institution tuko hapa. Ukoambia unafanya courses ya bioengineering in medical, uko hapa unauliza, usikuje tu uambiwe uko nje. You are the right spot to get the right information. Waduko erokamano ahinya nikech mae nyasi mokwongo mwatimo career fair mar first ever mar Ramogi FM, and we are thanking our partners ni wangeni next time kendo wabro timo kama wapo bedo gi many more activities mar career fair makelo dongruok ne community wa. Gimokelo wa Kisumo ka en chenro moluongo ni career fair. Career fair tiende ni en yo ma wakelo godo kanyakla kuonde tiegruok mopogore opogore mondo migi kelo wach maber ne jo Kisumo. Ginyiso oganda wa kidienje mag tiegruok ma gichiwo. Ginyiso oganda wa gigo madwarore mondo mi nyithindo oyud tiegruogni. Kaka oganda nyaka wang'e ni onge mwandu minyalo miyo nyathi maber mopogore kod mise motegno. To mise moramora ok onyal bedo motegno konge kod somo. Emomiyo wantiere kod jogo machiwo tiegruok mopogore opogore kawuono ka kendo wamor kod turnout ma Kisumo. Jo Kisumo wuok ogo kar rombgi mondo mi giwinjie wach mar career fair. Familia maromo 316 manowuok e miechegi kaluwore gi chik manogol kod jatend migao mar arita kwe mar tieko njore e gwenge ma Samburu okwayo piny owacho mondo tiek chenro no mondo gidogie miechegi. Jogo ma bende osebedo kodakie mano kambi mar Longewan kuom dwe achiel koro dwaro mondo odoge miechegi e seche ma koth chwe mondo gitim komo e puothegi. Simfos Okinda miyo waler mathoth. Ma en kar jot mathuolo machuok ne jogo manomonji kod jokuo jamni. Anyuola gi nochopo ka tok chik manogol kod jatend migao mar arita Kithure Kindiki. Hema gi noketi mar mondo miyo umgi kuom thuolo machuok magibiro bedo ka. Kichopo ka tinyalo kata paro ni en kambi mar joma ne lwenyo riembo e pinjegi. Serikali wamesema tuondoke hapo. Sisi tumeondoka. Sasa hiyo mji ya Longewan imekuwa ya Wapokot. Sisi wenyewe tumetoroka. Sasa hatujui tunaenda wapi. Hatuna chakula, hatuna mali tunaenda kuishi, hatuna manguo, hatuna vitu ya kulalia, hatuna blanketi. Unaona hapa hivi tuko na watu displaced karibu 316 households. Na wote wanaishi hapa, wanalala chini ya magunia, na hii baridi yote, wanaumia ya kutosha, watoto. Kwa hivyo sisi tungeomba
muje mtusaidie. Monj makinde ka kinde Samburu okelo ng'ikruok nyaka isom nyithindo. Kakoro mine yuak ne piny owacho mondo ridarita mondo gidogi e ngimagi mapile. Watafute tu usalama kidogo, watoto yetu wapate kusoma. Tunatafuta sasa mahali ya masomo, na kenye unasoma ni mtoto. Mimi sasa sitaenda shule, wewe mzee utaenda shule. Ni hii mtoto ndio tunatafuta sasa nafasi apate kupenya. Apate kuokoa wasasi. Watoto wa shule tumefunga. Hata juzi walikuwa wameingia dom ya Longewan. Hatujui tutaenda wapi sasa. Serikali ndio tunaomba msaada ya kwamba tumekuwa refugees kwa muda. Oganda gikoro dwaro mondo piny owacho tie ka pedha mar jolweny mapiyo mondo gir thuolo mar dok e miechgi mondo ginyal kata dhi nyime gi iko puothe ne pur e kindegi mag koth. Tunaomba serikali yetu wakuja watusaidie, kama vile saizi tuliacha mashamba yetu na hatujalima, na saizi mvua imenyesha na tunataka kwenda kulima mashamba yetu, hatuna uwezo wa kwenda kupanda mashamba. Sasa we are just there, tuko tu hapo kuteseka. Kopogore gi oganda gi manitiere kambi mar Longewan, yuak makama bende koro winjore kowuok e kambi machielo mar Loibornagi. Oganda gi dwa mondo mi piny owacho owinj yuak gi mondo gidhi nyime gi ngima mapile. Simfros Okinda, Ramogi TV. Familia moro e gweng' ma Kitutu Chache, kaunti ma Kisii, gin muofu gi duto. Kata kamano, kata bedni oginen, gitimo chenro gi modiochieng' kodiochieng' moting'o nyaka tiyo gi simb ong'we yamo matudore kod wede kod osiepe. Gweng' ma Bokeka mayudore Mosocho, Kitutu Chache, kaunti ma Kisii. Mae en dala familia mar David Okari, ma jahigni 34, ma bende nonyuol ka muofu. Okari rwako e ot ka owewa matin mar luongo wuongi. Kata bedni okonen, kaka owuotho e yo, okinyal ng'eyo ni en muofu nikech otiyo gi yo maber mana kaka an gi in ma waneno. Wuongi bende en muofu kendo timo chenro mage ma onge ng'ama taye kata konye. Okari duogo kod wuongi bang' dakika 15. Giduto pok gineno nyaka ne nyuolgi. Sisi ni watatu wala ambao hatuoni, tulikuwa watatu. Nikaja nikawa bibi, huyu bibi naye alimpatia watoto 6 7 hivi. Familia mar Adriano ma wuon Dennis ne nigi nyithindo 7, mak mana ni nyaka sani gidong mana 3 ma pod ngima. Achiel kuomgi en nyare ma bende nonyuol ka muofu mane boda notuomo kowuotho iyo higni 3 mokalo. Nilizaliwa nikiwa sioni, baba naye alizaliwa akiwa haoni. Sasa nilimuuliza akaniambia hii ni natural, hata kuna mwenye alikuwa hivi tangu zamani. Mama alikuwa anaona lakini aliaga dunia. Kata bedni gitemo mar timo chenro magi ma onge kony, gin kod rem mathoth mamedore nikech ogiyudo omenda michulo ne jomodak gi ng'ol. Kiangalia nyumba yao imechakaa, imechapa kabisa. Chini haijabomwa na pia kukula ni shida. Si kazi ngumu kupika. Kazi ngumu ni kupata hiyo kenye unapika. Temo mar dago ngimagi kaka jomoko, Dennis gi wuongi tiyo gi simu mana kaka jomoko ma onge kod ng'ol machal gi margi. Magi duto kata kamano ginyalo mana kaluwore kod kony ma bende gisebedo ka giyudo kuom jirendegi. Pesa ya walemavu tumekuwa tukiandikwa majina kila siku, lakini hatupokei hata pesa ya walemavu. Tumekuwa tukifuatilia lakini hatujapata msaada wowote kutoka kwa serikali. Mimi naonanga hapa kinyi mtaisa saidia ni kuwajengea. Puodho ng'erega kaka dag chiemo kalure kod cham kod lum ma puothe nyayo ne dhano kod jamni. Kata kamano, pek mar ngima omiyo jodak e gweng' ma Bumutiru, kaunti ma Busia, oloko puothegi kuonde kunyo mula. Lope makono koro ywayo jodak kod nyithindo e buche mag mula kama gitemo kunyo yore mag yuto. Luoro medore e wi kethruok mar alworano. Ray Polo miyo waler e wi chal mar gweng'no. Mana kaka biye, mine koda nyithindgi omako tich. Gikunyo lowo ka gigeno yudo kite ma oting'o mula. En tich machakore okinyi nyaka odhiambo, kendo yayo oganda mathoth e gweng' ma Bumutiru e kaunti ma Busia. Kunyo sudo nyaka e mier kuonde ma ji odake, ka ok odewo hik jokunyo.
kata nyithindo matindo ma onego bedie skul riwore kod joma dongo e toyo kite wirane gi yudie gimoro gigud godo duondgi ka chieng' podho. Kuna yule mtu anayofanya kazi ingine hata akuwe mtoto kazi yake ni bora aende aparate mawe venye huyo mzee anaparata hapo kando, apewe shilingi yake, hata kama ni besheni inaparatiwa ni shilingi 75. Hasa mtoto anaweza barata hata besheni 3 4, tayari amepata kitu kidogo, ile anaweza hata pelekea mzazi wake wakanunua chakula. Sikuwa nimepeleka mahari kwa bibi yangu, nimepeleka mahari, nimetoa boma kwa sababu nilikuwa kwa boma ya baba yangu kule. Juu sasa tuko na risiki kidogo ile tunaweza tumia. Mbona tusiende hata kama ni mafuta tununue, tuoge mzuri, tukule chakula na familia yetu, tukae chini tucheke. Pek mar ngima omiyo jodak ojwang'o pur ka giwacho ni kunyo mula dipo ka oresogi mapiyo. Drama uchiel mar mula iuso siling 6,000. E gin jokunyo keto kinda e kolo lowo mar yudo mwandu makamano. Na vijana wa bodaboda sasa hata waendi kwa barabara, wako hapa busy kubebana na magunia. Sababu kibeba gunia moja kutoka tu distance kidogo sana 50 bob. Bora tu amewekelea gunia, hata kama nukusitongeshea tu utamlipa shilingi 50. Tij mula ondiko nyaka jo apiko machwalo lowo kata kite mokuny kuonde ma iluoke mula. Mtu anaangalia hata asipofanya hiyo kitu na pengine anaishi kwa maisha duni, heri aende afanye apate pesa aishi maisha afadhali. Jokunyo omako aluora malach ne romo eka 30 kaluoro nitie ni tij mula ketho aluora no kod ngima oganda. Kama isipojengwa hapa mahali, udongo wa hapa uko soft sana, ni rahisi sana udongo kuumiza watu, upata ya kwamba kwa siku watu wamekufa idadi kubwa sana. Ni chemical ambayo inatumia chemical madini. Kwa usawa tungepata tayari watu kama madaktari within the circumstance. At least mtu akitoka pale apate kupimwa, wajue afya yake iko vipi, wajue yeye mwenyewe tayari yuko vipi, ndio sasa iwe iko sawa. Akati kazi itaisha, hizi ni kaburi yenye tumeshajichimbia hapa. The most important area we are interested is environment protection and management in this place, because there are about 2,000 people over a huge area of land, about 30 acres, with a lot of mining activities. So we have brought the environment officers, National Environment and Management Authority Officer, NEMA, so that they can take care of the issues concerning environment. Buchego bende choko pi e kinde ma koth chwe ka wachone ni ji ariyo lowo noiko e kinde mokalo. Midhiero makamago ok mon jodak ma hawa 20,000 donjo e buche mag mula magiwacho ni e kar konyruok margi. Ray Polo, Ramogi TV.